Tho, nyithindo tho. E gini, gik mowuoyegi mwagoye mbaka gi gin gik mamulo ngima dhano achiel kachiel. Ero. Achiel kachiel, Eric. Yes. In iwuon aneno ka nitiere ojende moko ma bende samoro ibedo godo. Sama nudhi e od bura, manudhi e ndara paya mar Parliament Road, Ero. munubedo kacha. Ero. Nitiere joma go gi lach manolonyore to gi luyo chamo jogo. Jogo nigolo gi kanye? Maka jo kaka wacho, joma go gi lach mako jande manigi nguvu. Koro ing'e ni ji penja to dak kiwacho ni kech ka ji dak idhi gi joma kech kayo. Mane penjo mana da penji, ang'o momiyo niyiero jok mongirore ma iwacho ni ago gi ogwecho? Joma nigi mas Ne gwembe. Wadhi lweny, bwana, nikech ing'e niya, in kaka in gi nyathi, donge nyathini ka ng'ato kwinyo inyalo nyise ni ng'ama duong' ma rom kodi, to nyathini tin, inyalo nyise ni gori kode? Donge nyaka defend nyathi? Koro joma kech kayo ok wadwa kelo gi chieng' e dier ndara to kech kagi. Wa fight for gin, the weak, the voiceless. Koro namanyo chuo ma kochung' kachacha to be parliament wacho ni, "Hey, wabiro lweny, bwana." Gin gik moko adi mikete line mari midwa dhi rakori godo? Nisewacho ni bech mogo, iwacho bech mafuta, iwacho weche mag somo mar HELB. Gin ang'o gini miketo midwa ni kawuok e ma? Nikech gigi samoro ok nyal dok piny dichiel te. Samoro mogo mokwongo dok piny, kata mafuta mokwongo dok piny. Gin gik mage mikete ni kawuok e ma tadhi e ma tadhi e ma tadhi e ma aneno ni magi nyaka timre? To gin thuolo maromo nade miparo ni gigi dhi timore? Gini duong', gini te is a journey to elevate poverty, which is a possibility. Ma en vicious circle, wadwa. Government after government, ng'ama odonjo e telo to oendelea. Gini nochako chon, ojende onge tich, ineno ji thagore. En ena so wacho ni wastope sani nikech nitie generations adek. Nitie generations manogolowa e independence 1963, otelowa mwalo nyaka 1978 ma Moi koro kawe cha. Mano wa first generation, the independence generation, freedom fighter generation, Kenyatta gini, Oginga Odinga, Ochieng' Aneko. Mano first generation. Second generation kuma Moi kawe ni, ineno nyaka ka nyaka sani to Moi kawe to tere mwalo nyaka Kibaki, nyaka mi Uhuru, nyaka sani. That second orumo to Ruto e ng'at ma mgiko otim higni 5 kata 10 kodwaro, lakini mane de gitimo last lap generation orumo. Wadwa kijande machal kodi ema kawo leadership gi thuon. Kech kijande gin what percentage? Githuon, Eriko, ma donge dhi kelo hinyruok? Dong ji hinyore, bwana. Sani koro ji chiemo, ji nigi kech, bwana. Ng'ama kech kayo ok onge aibu. That's a Luo proverb. Ng'ama kech kayo onge wich kuot. Jakech onge Jakech onge wich kuot. Jogi kik tem joma, bwana, giwinjwa, bwana. Sama there's still time. Apenji jama, sama ne musungu obiro kawo landwa, ne ji nochopo kuma ji sare eka wakawo piny Kenya ka chuo nodhi e nini, bwana. Kata Muma wacho shall take it by force. Wakwayogi, lakini gima, lakini kata ok ni wadhi e lweny moro, anything, but even naturally, nature, jogi ru, jogi dhi to ka jalni tieko to kijana ochak pangre sani kawuono. Chung'ni ni temo.